Erokamano nyakora mogi kuom yiero Ramogi TV otieno machielo odhiambo mar Jumapil nyakora mogi odiochieng' mar 18 e dwe mar 5 2025 rwakni machiegni twak marwa mar ratilo kada ni waketh saa nikech saa oseringo dakika 36 mosekalo bang' saa achiel nyiso ni wase kawo dakika moko mano bed ni wasechako twak an gi wenda wadwa keto piny Kenya ratil gik moko lokore e juma makoro wantiere nyakora mogi nyo mane en jatend piny Rigathi Gachagua oyango duond buche milongo ni the Democracy for the Citizens Party kata DCP okelo ng'ur ahinya oganda koni en duond bura maonge kama dhiye to Rigathi Gachagua wuon to wacho ni en kong'iyo to koro mae duond bura makoro dhi kelo piny Kenya bedo piny ma ji gombo. Ok ang'eyo ni mano bende kaka wenda man godo kawuono nene kata kopo ni giriwore kode paro moko wacho ni achiel kuom gik ma gidhi kero go en weche mag mibadhi moko ni otimo nduoko e sirikal seyo nitie dok moro nitie makata kamano kawuono to Rigathi Gachagua koni ni chano kowache to ka otwak ndalo manok mnyokalo ka to wacho ni kopo ni yiero kobedo yo makare to dipoka gima notimore e 2007 nyalo bedo mana ranyisi kuom gik ma dhi timore kata nyalo chalo gi Christmas wacho ni ogolo siem ni kick tem ni yo maramora yiero bedo gi gajruok jotelo medo golo duondgi ka gikoni ok en e yo makare mano winjo bed ni owuoyo godo siasa medo makore nyakora mogi nitiere jomoko ma bende yando osebedo katiyo e sirikal to koro nyingige kokalo andika mar gazet moyiedhi mar piny owacho ogolo gi oko diponi en yo mar ng'ado tie jomoko manokwongo telo e sirikal motelo ne broad based government gin weche modani wagoye mbaka kawuono machiegni ahinya Willis ang'eni weche thoth sai matin machiegni era ti yes machiegni Charles Owino erokamano kawuono an gi yawuta lego mongirore ahinya kendo wadwani wago mbaka mar pinyni wapimane pinyni ratil ni Kenya ni chal nade Willis Kenya ne king'iye Rigathi Gachagua chal ka gima obiro gi liet ma okelo njawni e od ruoth iyo ni an kanane Rigathi Gachagua en ratiro mare mar chako chama mare mano ratiro momiye katiba to okonyiso ni kichako chama to ni kare se kawo piny gech gima Rigathi Gachagua pok onyiso jopiny ni odwa tero gi kanye at least gima osewacho ni gima jopiny ok dwar en nok gidwa Ruto mano do ji owinjore no kodwa Ruto en boacho kata un be winjo kata wan Josafina ok odwa Ruto mano gima jopiny osewinjore ni ok odwa Ruto gima omiyo ok odwa Ruto chalre gi gima omiyo Gachagua ok odwa Ruto ing'eni Gachagua en gi wachne mare gi Ruto mane gitimore go kucho wan moko wakia be samo biro go mbaka media gi e kwa ng'ega ha gigi ne chal ga yie kucho wan waonge gi kodgi wan Josafina wadagi Ruto nikech Ruto ogo piny dusla uchumi mar piny kawuono inyore japiny nigi koso mar pesa mang'eny nyithindo ok dhi sikul ji mang'eny chandore ne school fees jotuo ok yud thieth makare jomosomo botieko sikul ok yud tije jomodhi kawo hola e bengi ipeyo mang'eny wan mago e gik momiyo kaka Josafina ok wadwa Ruto iwacho kaka osebedo kotayo uchumi ma Kenya ka kelo ne japiny hinyruok maduong' Rigathi to ne nigi singo mare gi Ruto to mage minyo ko wijo asapelte ko biro ga mbui kata wacho ni ng'ano notima kamano wuonda nonyisa no botimo na kama wuonda oriambo na nyaka jo bishobe koro en mane reason mare koro kuma wan wapogre kode kuma winjore kode ni Ruto to ticho setamo odhi to kuma wan wapogre kode en ni tok dhi mar Ruto ni en wach mane midhi wachi wan kaka Josafina wang'eyo ni gima hinyo jopiny maduong' mogik en gimiluongo ni hola mabandia odious debt gope mag sirikal Kenya osekawo moko luwo chike mag Kenya to gope gi interest rates mag gi sami idwa chulgi chuno ni mondo sirikal oduog ir japiny ni omed ne osuru mondo chul godo gowi mabandia mano kawo ni to dhi fuk ng'ato ka higa manyien mabiro higa mar finance mabiro manyien machakre dwe mar 7 ni wadhi chulo trillion 2.2 trillion interest gi principal debt midhi chuli to solo marwa usuru marwa madhi choko koko medo usuru kwatiyo gi finance bill mane watiyo go higa ni dhi bedo 2.3 trillion manyo chaki ma pesa te ma sirikal dhi choko
dhi gope mabande to wan Josephine wawacho ni kwasekawo piny gope mabande ok wabi chulo to samo wakawo chulo gope mabande go japiny ni be nyaka koro yud nafu ok wanyal medo ne osuru nyaka waduok ne osuru piny. Okay, ano ka Charles ngi sami wacho ni kukawo telo ka ng'e ni ng'oma ne ringe pacho ka ng'e onyalo wacho Charles machiegni ni introduce one yo talego. Yes. Omiyo ing'e ni politics and about interests. Ng'ato ka ng'ato ng'eyo gima konye e siasa. Pok wachopo Afrika ka pok wachopo e kiwango moro ma ji timo politics kaka kwano. Or ji ng'eyo ni ang'o madhi benefit jopiny. Ng'eny josiasa ng'eyo gima benefit gi. Omiyo Willis kobedo deputy president mar Kenya ka tabe anana maber kata kan kamoro nono sa onge gi wasiwasi. Wan e demokrasi mane gima Jaramogi gini nogorene. To kapok adhi e siasa wach alego ni wach ma very important. Alego ni amin pinje. Kane wabiro Ramogi to Ramogi ng'e ni Imbo ne wan gi maugo to bende Imbo pod otuo matin. So alego ema ni ikete mon gi nyithindo. Ema nyithindo gi mon ne pone ka gisepong' ma gitegno ma ginyalo go lweny to koro gibedo released gimanyo piny. Mane kaka wakawo Ugenya mwakawo Kisumu wariembo jo Kisii mwadhi mwakawo nyaka kama tinende wantie South Nyanza. En ani ne wadagi wuok e but nam to ne bed ni wadwaro wuok e but nam luo no tegno ahinya kata lang'o ne wagore go motegno ahinya. Omiyo alego gi history marwa en very important. Kata jakom ma joluo era ahinya en okewa kaka en okewa alego. Omiyo alego is very important. Koro kineno ka alego nika ting'e ni luo nika kendo luo wuoyo kendo luo wacho gik ma very important. Awinjo gik ma Willis owacho and anyalo mana wacho ni gik matimore sani e sirkal masani gi ng'eny gi ok ochakre sani, ng'eny gi nochakore e sirkal mokalo cha. Inyalo paro ka sirkand ni nobiro higa 2013 kane sirkal ochako timo hola mang'eny. Jakom nowacho kendo koywak ni kik utim hola mang'eny niwach hola ni biro ketowa gi shida e higni mabiro. Wane yo mwanyalo losogo pesa ne piny moloyo dhi kawo gope. And go no as much as Ruto ne ni e sirkal go uru and jibro wacho ni mano ne en problem margi, but nyaka wa agree ni go no emosekelo nwa shida. And sama watimo budget ibonongo kotim budget wabedo gi deficit. So deficit gine ing'iyo ni osuru biro kelo nwa pesa di kata piny wabiro yudo pesa di kwa collect pesa. To kwa collect pesa to mahitaji magwa gik mwadwa timo rom nade. So inwang'o ka nitie rem. Koro rem ne miluongo ni deficit. Koro deficit ne minwang'o ka seche moko wadwa kwayo hola. Omiyo onge sirkal manyalo dhi mbele kosebedo gi hola. En ani koro ripo bed ni sirkal manyo joma riek manyalo ng'iyo ni to ere yo mwanyalo konyorego mondo weche mag hola gi odog piny. Omiyo kata ka Willis owacho ni gin ka giyudo sirkal, Willis ing'e ni kiyudo sirkal to ok inyalo wacho ni koro yudo sirkal ni koro gope mane nitiere ok bi chulo. Ibo chula chula. Nyaka bed continuity. And bende koponi Ruto nyalo remo kura ma 2027 ng'ama biro biro ibiro riem piyo molo kata en. Niwach pod wan gi shida mang'eny kalure gi weche mag gope gi weche mag uchumi gi stabilizing economy. Omiyo anaparo mana ni kaka piny jopiny wegi nigi jukumu mar keto josiasa matek. Niwach ing'eyo ni nitie confidence moro ma josiasa ni godo ma josiasa japiny ok obadhe. Ani nwang'o ka ji ng'ato ng'eyo maber ni kata koko konyo ng'ato to wang' kowacho ni en kama kama to en kama kama. Kaka koro thurwa kidhi thurwa sani miwacho ni dwaro kata komoro ibiro penji ni bin gi ng'ane to kinyalo bedo go opinion ma different to in ng'at ma kaka jopiny owuondi ni gibiro goni kura to ing'eya ng'eya ni ok bi goni kura. Koro nyaka ichus ni dwa bedo principal tithagori kosi biro luwo rumbi
mar ji Tiwinjo maber. konyruok makare. En kamano. All right. Willis, wang'iye weche ma koro wachore sani. Siasa chal ka gima mako mach. Samoro kaka Safina pok ucherore ahinya e kor gwenge. Mondo samoro uland duond bura kaka jomoko samoro timo. Ng'ini samoro un gi chenro mag gik mudwani mondo tim. Nitiere penjo manowuok ka. Ahinya nyato wach broad based government. Okine kanyo nitie yawa moko mane ogwel gi jatend piny motelo. Mano kuongo donjo e sirikal ma omi lemo moko kaka mag oganda. To nyo ne kaka lam moro cherore mogol gi oko. Achiel kuom geno do wede. Ni ogol kaka jakoma mar weche mag dongruok mag pi e alwora mar milambo mar Nyanza. Machielo en Silas Jakakimba. Ne ogol kaka achiel kuom jokanyo mag board mochung' ne weche mag sukari e pacho ka. To penjo en ni dipo ni winjruok ma obedo e sirikal en ni koro ing'ado tiend jomoko ma samoro ne odonjo chon. Koso ena ni ma en tich. Inyalo gol ng'ane to ng'ane donjo. Ang'o ma nyaka koro oganda puonjre e weche machalo kod magi? Siasa ma koro jomoko koni en gik siasa. Jomoko bende celebrate wacho ni jomoko ne dhogi ng'eny ahinya e kinde mane gidonjo ma koro ne gintiere e sirikal. Ni jok makata igoyogi, mogologi. Kiwacho ni dhogi ne ng'eny ne giwacho ang'o. To ne giwacho mana gik mag konyo moro Ruto, malombo Ruto. Lakini gima kosetimre ni Ruto gi jo ODM kosemosre. To koro tich mane gitiyo chal mok dwar. An weche mag Kenya Kwanza gi broad based gi naonge ga. Wacho ni mago gin gik ma jopiny ok odich kon kech. Mano en political arrangement mag jomoko. Jopiny gima chando en wach mar uchumi ni. Mane kuma nantiega. To mana kanya wagwetho mana matin. Anya wacho ni mano koro gin casualties mag mosruok ma koro timre kind jo ODM gi jo UDA. Nikech jo ODM bende bro temo dwaro mondo dhir jogi moko. Kech giwacho ni gin sani gichiwo mana experts ne jo UDA. Koro ka gibiro mondo omed nafas mag experts mag inyalo migi tich gi to be giwacho ni ng'ane cha bende bano ga kidi matek ahinya gole kanyo. Omiyo kendo kogol ka to doyo widi to ji mang'eny ma nindo korka ODM koni wach no morogi. Mano koro en lombruok mar siasa. Koro mano to en siasa. Ok apar ni tich motamo jogi or ni rango. To en mana wach mar ni siasa kaka inyalo tim accommodation. To jomoko to bro wacho ni ni sirikal nigi chenro mare. To onge chenro manyalo bet malo mar siasa. Kech odoyo gini kano yier gi gigi. No yier gi kech weche mag siasa. Jogi noge kuma chung margi kinde ikaluo to chung margi gi jo ODM. To gi sani sama niero gi cha joka ne ni opogore. Jo ODM gi jo UDA nokwinjre. Koro ni konyo nitiyo kodgi mondo kony biro ODM e piny luo. Sani koro jo ODM gi jo UDA osemosre. Koro tich ma omiyo noyieri tich oserumo. Ok inyal dhi mbele yanyo ODM to joka dwaro lombore gi jo ODM. Mara king'iyo weekend manokalo ni. Wajumbe adi ma UDA magi malang'o. Ne en mane gwenge makaluo katimo mana rambe duto. Kejita mo sero jodu. To lakini wan jo Safina. Wan to siasa mar broad based no waonge. Nikech broad based kaka wanong'iye en ni gimo konyo gin jotelo. To ywak mwan wawinjo en ywak mar jopiny ni. To gima wacho ni kenda gina wache gi chir ka wacho mas Charles samoro ok nyal lamini ka wache. Wan gowi mabandia mane ng'ato kawo gi nying jo Kenya ok wabi chulo. Nikech kikawo Eurobond mokwongo ma kita gima Raila wuon jakom notimo uchunguzi bogo e koko 2014 nokawo $2 billion. $1 billion nolu boneko chopo Central Bank ka. To $1 billion mano billion gindalo cha 100 billion. Ng'ato nogolo pesa JP Morgan otere account mare mabandi mare mawuon Qatar okodonjo Kenya. Didi nyisa ni mano gopi jo Kenya ja Kenya mondo chuli. Wan jo Safina wan very radical approach marwa. Concept mar odious debt ni en gima oseteme pinje moko to bo osetiyo. To kata penja ka en Safina wani samoro ling'anya. Meli ng'eni meli ringo ga mos. Meli ringo mos. Meli ogo koko. To by the time ifwenyo ni meli ochopo mbele ni tene na puon gimoro ma giminya timo onge. Koro wan Safina wani wadhi godo mos. Wanyiso mana ji ni wan wachung' ne wach mar uchumi. Wan ok wadonje siasa mag ni jatelo ng'ane jatelo. Kendo kata by elections mabiro gi wan gi aspirants. Kata manyaka ikaluo ma kidhi kata Ugunja wantie gi aspirants samo koyo osechung' kacha wuok gi chungi Safina.
wan gi aspirants mang'eny mose approach wa mawuok Kasipul madwa chung' wabiro mos to wabiro jopiny gima wachung'ne gi gima wadwaro. Okay. Wan onge wach mar nigo siasa mar yanyruok ma gachako gini nigo dogni ni koro ichung' manifesto mar dak bed ni dhi yanyo Ruto to jo Kenya osewacho ni Ruto tich osetamo mano wasetiekre go en odong' chien jo Kenya dwa ng'iyo to koro kwadhi mbele wadhi timo ang'o koro kwa biyanyo ji wan wabo uso sera marwa ni mae gima dwa timo to gima duong' mwanyiso jopiny ma en singo mabo wacho pile gima yenyo jo Kenya mana ka Charles Osiep wadwa wacho en gope mabandia manokaw gi nying jo Kenya ni gope gi kugolo oko to usuru mimedo nwa higa ka higa ni ok bi medre in fact ibo duokno usuru marwa piny. Okay. Charles, dipo ni ing'ado tiend joma nokuongo nikech kata mana in mibet kane ni kuongo na yama obira chien. Ing'eyo an kako wino asebedo civil servant all this time. Ndalo mana dhi chung 2022 nong'ad tienda momiya barua nadog e tich madok e tich en mana ni gima notimre sama nadok e tich to ng'at moro thurwa kucho nowuoyo gima tiang'i ni ng'eno wino ni ng'ama very dangerous niwach ndalo moko ka ne wakelo ne wakompete go chien ka motamo ai kom mochieng' obedo MP omiyo kodhi e tich sani to nyatama bedo gima dwaro which was not true. Ma nwang'o ka float I'm nowhere. So ka sirkal manyien obiro as a civil servant idok back to sirkal. Nwach sirkal for civil servant sirkal ok mar ng'ato an nadok e sirkal mane jakom giri oduoka. So ok nan part of politics at that particular time. And be asebet kanyiso ji ni ka un community nyaka ubed very careful gi civil servants malo. Nwach civil service ok en gima iwuok from nowhere to idhi malo. Chon kata mana PS ni kao civil servants mose grow mose bedo level mar deputy PS secretaries mage joma nino ka sirkal luomo to keto in position. So kaka sani minyalo kao ng'ata to bedo PS because idwaro ng'ama ni kod institutional memory. So an no kadok e sirkal kaka jasiasa nadok e sirkal kaka civil servant mane jowa ema noduoka e sirkal ae siasa dog e sirkal. So oknan kuro based on politics amanade. And I say wacho severally ni nyaka wa protect civil servants wa. E piny ni kin community to civil servants gin joma nyaka ti kod government of the day. Okinyala accuse a civil servant for supporting government of the day. Makiloso sirkal tichako goyo civil servants mathuru in emibro lose because jothuru emabro bedo ni onge ma senior in government wachitimo ginade igoyo wacho ok nyandiki today kata mana kama intiere ni in corporate but ok nyandiki kawuono tichope a certain level kawuono nyaki pass through a process iwinja omiyo some of us wane sirkal kaka jotich nanga mar sirkal. Mar ariyo ni siasa ka ji serve their own personal interests. Kanyocha ne ji odhi tiye sirkal wan joma ne tiye sirkal ne wagombo ni mondo jothurwa obi otiye sirkal because wan kaka joluo wan gi tabu achiel ni wan wabedo kamoro achiel throughout. Joluo ka gine ODM to gine ODM, ka gin Kiakure ka gine NASA to gine NASA gite, ka wachi ni koro gine gine ilongo nang'o Willis ne ok nie malo. Ing'eyo nitie gima ilongo ni nitie ratio. Ing'eyo ni ka koro 5 of you are not in ODM and 95 are in ODM, it's not making any major impact a community. So kata mana jowa manya bedo ni nitie e UDA, there are few give make onge impact maduong ma wan godo. And awacho ni mane mominongo ka joluo either gine ODM gite gine NASA gite ka gine obiro ka ne wan gi rainbow gite kanyocha ilongo nango the last one was called Azimio. Joluo tene nie
Azimio. But inwang'o ka these other tribes, inwang'o Kikuyu, jomoko support Jakom, gine Azimio, jomoko ne support Ruto, gine UDA. Wakamba, the same. Baloya, the same. So inwang'o ni ka koro government obedo formed. Inwang'o ka Jaluo Koyombo, nwach wasebedo unfortunate ni ng'ato Koyombo, wasebedo mana gi one major candidate. Apart from Jaramogi, the only other candidate has been Raila. Orengo nochung, it was not consequential so much. Nyong'o to ne gin gi Gilu emanen presidential candidate. Koro inwang'o ni wan sama wapodho to wabedo ga ni wan opposition. Wate. To sama wan opposition no, other tribes nwach Joluo gin joma very organized. Joluo ema nokwongo bedo gi somo maber ahinya Kenya ka kata king'eyo. Or kata ka ji osomo mang'eny, anyiso ga ji ni kata kidhi e class manitie laktache 1,000 to Joluo gin 10. To chances ni ka jogi graduate to ji 990 ka bro consult ji 10 is very high. Giduto gitimo medicine, giduto gitimo engineering. But a few of our people go beyond just ordinary performance. So wasebedo gi nyiego maduong' sana kalure gi kabila moko, especially against Jothurwa. Omiyo sama okwago kura to sirkal obedo form gi jomoko, jogo temo mondo thir ogandawa. Mane momiyo wan kanicho wantie gi sirkal to ne wadwaro ni mondo Jothurwa obiyo join sirkal. Mondo discrimination mantiere cha kik bede. Ninwang'o nyochi winjo ka Gachagua wuoyo kamoro to wacho ni Ruto segolo jowa kabisa. Kanyocho biro to golo Kibichu oketo Molo. Ochako wacho ni ogolo Kinoti oketo Kasiaidi oketo ng'awa oketo Amin. Yes. Ochako wacho ni ogolo Mbugua oketo Lang'at. Mbugua kia ni jahigni 65. Ndalo mar retirement bende oseketa rumo. Oket ng'awa oket Lang'at. Koro kwano okuche mogol mang'eny nyaka Kikuyu mogol NIS moket Ja-Somali. Now what does it tell you? It tells you again kata gibed manokuche e top positions te, to it doesn't matter. Gimo matter to them and giyudo those positions. Koro ki compare en mo wacho ni no gol jo Kikuyu to ket jomoko, ibiro ni majority oket jo Kenya. So gima anyalo wacho en ni gima important mane wadwaro ni mondo jowa obie e sirkal. And sama jowa obire e sirkal, kopo ni en adieri ni ng'ato dhi to wacho ni gol ng'ane, like for example it is true, minister mane nitie mane Ruto kwongo appoint Eliud no gol. PS mane nitiere Wuod Kombundo nyocho se gol. Ng'ama koro nodo ng'en manomolo no kende. Out of jomane Ruto appoint, Omolo no kende motimre nadi emodo jomoko gi osewuok. The big question would be, is it true ni jowa ema dhi kwayo mondo golgi? Nwach appointing authority to en ng'awa? President. To kopo ni mano nyalo bedo adieri, to nyaki penjri ni main question en ang'o? Because ma siasa jimwanyo interests. So kopo ni jatelo dwaro Joluo, to nwang'o Joluo through Jakom. And I feel ni Jakom nigi huge impact e Luo moloyo any of us. Then possibility ni tieni kokwaye ni mondo ket ji e sirkal, to ng'at we mobiro golo to medo ng'at moro. Koro kokun careful as a community, samu celebrate no, okay gimugen. Because ko gol ng'at achiel to dwok ng'at achiel ugen ang'o? Nothing. Omiyo wan wawegi as a house nyaka wachak lan ni to bende nitie yo moro mwanyalo betie kendo mwawuo kaka family. No Jaluo en Jaluo. Nyathi Jaluo en nyathi Jaluo. Nyathina, nyathini, nyathi Willis okoripo safa because of opinion mar ng'ato. Omiyo an gima nyalo wacho ni king'iyo kaka wach mane wacho kar Jakakimba, kar Kopio gini, ginto nogol jite mane nie sugar industry, because sugar industry koro nyocho osebedo taken to privatization e hands mag jomoko. Omiyo koro nyocho kwanyal bedo gi directors and chairman. Mano to is explainable. To koro mar Odoyo gini, to we need to find out, is it true? Nini tienga mo instigate modo timrok nadi?
mondo golgi. But kata kane nyalo bedo nitie ng'amo instigate mondo golgi, rach ne nang'o? Odoyo nyocha en ng'ama nie nodhi e UDA kapok wabedo gi broad based government. To kopo ni jo UDA sero ODM, sami kendo gin dhako maduong' kikelo dhako matin, to dhako matin nyalo nyuol ni nyathi who can support you in future. Omiyo there should be no problem. I don't think ni by golo Odoyo there is anything ma wabro gain malich ahinya, and Odoyo bende okapar ni sirkal nyalo gole to sirkal wite kamano. President ema nyalo bedo ni en smart niwach kiwacho ni gol ng'ane kopo ni it is true no wach no gole to ochako kel ng'ato dongo kel mana jadhoodwa. Omiyo an gima nya wacho en ni it would be a loss kipenja as a person ni wanyalo bukre ni wagore kendwa. Mano ok nya konyowa. Nyaka walan kaka jodhoot mondo wati as one family and as one team. Niwach kata king'iyo jomose kata yanyo Jakom, aseneno kogo picha kendo omosore gi jokabila moko mose difago. Kata mana Nyong'o Giri, I think Jakom no differ kodgi at one point. Kata mana Orengo Gini, Jakom no differ kodgi. So politics ka onge permanent friendship, onge permanent enmity. So gima ng'eyo ni Jakom is not an appointing authority, and be na winjo kowacho liel ni en oko, ok en iye. So kichako point fingers on him, to bro wacho nano kan iye, ano kan appointing authority. Okay. Ere kaka unyalo wacho ni an ema golo jowa. All right. Koponi onge ng'amo osiayo kata ogolo wach moro amora. Wilis kaka oganda nikech joluno gongero ni thuru lo yieng'o. Kaka oganda ma uwuokie. Ma nyisa ng'o ka ji dhi e yiero nikech king'iyo kaka samoro jok mosebedo ka seyo sirikal iwacho ni ne oti kod oganda moro mawuok masawa kochopo sama koro gik moko osedhi maber to koro oket gi chien. Karanyiso sechako neno ni samoro nitiere oganda moko ma igolo e lemo moko. Dipo ni ma nyalo bedo mathoth ka opo ni nuoruok obeti kuon makoro ji chamo ni makoro ted machielo ji odonje thuolo mar tam mar ariyo. Nyalo nenore ni koro ng'ato wacho ni after all nuse konya gima dwaro kumu koro onge. Ing'eyo ni an kaka rango siasa pokore kaka josiasa matene range ga. An arango siasa mar ideology. Samoro ji nyisa ga ni Willis ni leko mang'eny. In samoro wil gi reality mar Kenya. Ni Kenya ka ndi gin tribal. To lakini wando an Josephine wawacho nodwa timatima mopogre. Ok wadigo e tribal. Wanodwa wuoyo ideology. Makapo ni serikal maditiyo otiyo ne ji te. Policies mibiro go omiyo gimoro wachung' ne mana wach mar ochumi ni kende. Kech wang'eyo ni onge duka mar Jaluo, onge duka Okuyu, onge duka mani jolange madhi nyiepe. Duka en duka mar jite. Chiro en chiro mar jite. Ngara dhi nyiepe chiro no. Koro wanodwa goye mar uchumi. Sera. Wagoye mana sera mar uchumi. To nitie siasa moro mosebedo Kenya ka, luongo ni siasa matene. Siasa matene maen ni ka jadhodu moro ne oyudo kom maduong' e sirikal. To ni koro Joluo te oyieng', ni Waluya te oyieng', ni Okunjo te oyieng'. Inyalo bet ni nitie jadhodu moro ma kara wadwa ma Charles ni nyalo moko ne en mana police commissioner of police almost level, senior officer, spokesperson. To konyiso ni koro ni tich motiyo no en mar Joluo. Celebrate kaka wuod Luo moyudo tich maduong'. To lakini mano ok nyalo bedo ni mano ko request maro ni koro Joluo mor. Kech ibiro ne gwengi kanyo. Kata kumoeno. Kata mopogore gi kumoeno. Nitie Jaluo moro bende ma uchumi inyo malich. Dhi e sikul otamo. Tich osesomo botieko skul, yudo tich otame. Nikech sirikal obiro gi sera ma inyo dongruok mag private sector. Koro nyathi osomo ok nyal yudo tich. Sirikal obiro gi policies mag thieth ma inyo ji. Ng'ani tuo ok nyal yudo thieth. Koro kik bed ni wago wewe sasa moro ma osebedo kigote ne Kenya kaendi ni tek ni jadhodu jathuru moro ni gikom maduong'. To ni koro kabila no te winjo maber. Moi no bet president Kenya ka higni 24. Kane dhi Baringo ka ti jogo miluongo ni James kata gi Tugen magi giwegi jogo nodak e yo ma dhier
ma kineno bang' moi ko utieko tich itami kata in neno kiwacho ni ma to koro ang'o to lakini kane dhi kuro tinyisogi ni nyaka bed kumor ni sirikal maru wuodu e rais konyo gang'o siasa mar ni kabindwa ni oseteme higni 60 ero waneno gima koro kelo ne jopiny ok wateme uru siasa moro manyien ma ni ng'ato uyiero ng'ato gi sera sani kata ka chawa kineno ka wuoyo en odich mana weche mag mlima to kapo ni waluwo siasa mateneno wuon adier ndo akwana adier jo Mount Kenya kata mokelo sirikal duto tesregi sani ni kidhi e cabinet room ji 9 mawuok Mount Kenya to lakini jopiny mathurugo wacho ni mano tich momi jogo mano ok tiju mano ok obadha te ni ng'ato ne minister ok mona nindo kech nyiso ni gin giwacho ni ka uchumi hinyowa to ok wadich kata gi ji 6 mi ji 9 miwacho ni gin ministers mawuok thurwago koro kata wabende joluo waweuru wacho ni kech wan gi cabinet ministers 2 ni koro wan e sirikal ine sirikal manade wawacho ni sirikal kumote gitieno ji 2 muterogo gi sirikal ino duto te en policies mage magibirogo sera gi en mage manyalo konyo jopiny duto to ka sera margi ok kel ber e gweng'wa to wacho ni oyo Mbadi Wandai un experts noteru ticho tamu wuoth manyien ok wabigo sirikal ok wabigo nokura wateme uru jomoko kendo manigi sera kama safina mar melini manyalo biro gi policies mopogore mano eka wanyalo ber ne jopiny to siasa moro mar ni goyaga ni ng'atu nitie mbele kucho sani kidhi kaluji jedi kata mana gwengi Mbadi kata mana gwengi Wandai jedi ma hinyore to ok en tij Wandai mondo odhi omany jogo migi pesa ok en tij Mbadi mondo odhi omany jogo migi pesa en tije biro gi sera timo gik moko ka sirikal Nairobi ka madhi bedo gi impact ne jo Kenya duto kuma gintiere sera gi donge te loso gi wabunge ma winjo ben loso chike manyalo riembo ing'eyo ni kata bunge ma loso chike to sera maduong' tiloso executive nikech iboyudo ni executive ema timo drive en iluongo ni driver mar uchumi ma piny ing'iyo policies mage anyisi example achiel sani koro osechun Mbadi odhi lando no finance bill manyien ma sani pande mana kajaga to finance bill no kiyude iyudo komedo osuru ne jopiny nikech ang'o budget mane jo executive obiro godo makoro Mbadi madhi somo nitie kaka team funding mare nyaka med mana osuru ne jopiny dhi winjo lit koro mano e gima wawacho ni gino ok en bunge en sirikal maduong' sera mage en ang'o wan kaka koro for example Josephine wawacho niya gima duong' ma bosengore ne jopiny ok wabi chulo gowi mabandia itemo wacho ni en richo kapo ni oganda ma joluo osiro sirikal matiyo sani mondo stability obedi ok en richo mar ng'ata ng'ata siro sirikal en ratiro mar ng'ata ng'ata to kik bed ni koro iwacho niya ni oganda luo nikech onge kuma joluo biro bet e piny kumoro achiel ba winjre ni wadhi uru wate wasiro sirikandni wawuoguru niya wadhi siro sirikal kata wadhi pingo sirikal kaluwore gi sera mage nikech kwa wuondore ni koro wuoka oganda luo duto wadhi kumoro achiel wasiro sirikandni to koro jowa man chien ma hinyoregi koro wabed mamor gi hinyruok margi nikech ka uchumi ok ti samoro uchumi ok ti jopiny ema hinyre to jodongo jotelo man malo kae ndigi to yudo gik moko koro ang' bed ni ber ni Willis timo contracts gi sirikal to jopiny to hinyre ni koro chak dhi wuondo joluo ni sirikal tiyo wamoruru kode wang'iuru sirikal ni gimobiro sera mobirogo be konyo ber mar japiny koseala yes awinjo Willis very clearly ing'eni Willis thin dende maduong' but adwaro ni mondo o refer to history gima Willis wacho no iwacho ni ideal situation gima wacho no en gima ber kabisa ma perfect ni wang'i siara manifesto mar piny to wan as a community kaka luo waseluo wach siara no ahinya kata mana kane wachako 1963 mwabedo gi Kenyatta inwang'o ka Jaramogi notiyo ga ideal situation no kowachne ni mondo bed okaw piny gi jo British to wacho ni no ok wanyal kawo piny ka Kenyatta otimre nade kano biro ka gichako tich gichako gi ideal situation ne wan gi Arwings Kodhek maparon was the first Commonwealth lawyer mane wan go Kenya ka mabe no yalo ne Mau Mau 1952 ne wan gi Tom
Mboya ma ne en ng'ama nochung' ne labor relations, otimo ahinya all over, mokonyo kata mana tero ji Amerika, kata mana wuon Obama giri found themselves in America niwach Mboya. Jaramogi ne dwaro equity throughout. To wase deal gi ji Kenya ka, joma ideal situation ma Willis wacho no ok gi understand. Kata mana joma oluwogo, ka Willis giyudo sirkal ma Willis obedo deputy president, chances ni nyano ni Willis ni leave funeral home after a short time is very high. Nwach ibro dwa no tieke mondo kik obed president chieng' moro. Gin joma kata kwa bet go Willis kata ka chieng' moro ati to in deputy president to nyaka bed very close to you mondo advise. Wanyana se bet sirkal ang'eyo gima sirkal en. Nyocha wach mar kata mana sani ka jakom opo wacho ni koro dwa wuok e sirkal gi joluo ni gidwa dhi kamoro, ibo nongo kor kuche bro ringo duogo e Ruto very fast. Nwach ng'ama thago gima duong' ahinya en luo. Ok digi her nwach one very competitive, one joma kiketo ni mondo compete ideal situation mwacho ma Willis wacho no. Jo Kenya gi ong'eyo ni kiketo ideal situation mitimo competition, titimo interview, titimango, joluo will win. And ng'ama bro dwaro ni mondo jaluo win mano onge. Omiyo nyaka wane mondo wati gi some kind of system ma wanyalo wuondre ni wafuo to bok watimre nadi ok wafuo. For example, kanyocha ne wan gi issue mar Gen Zs and demonstrations and so on. Ne wachope level ma sirkal ni nyalo kaw gi jolweny. To ka sirkal ni kata president nyalo ol mo wach na weyo mo kaw sirkal gi lweny, to what would happen? Nwach mokwongo kata mana jalweny mane jadalawa mane nitie maduong' be nosedhi at that particular time. Ni koro waonge kode, ne wan gi ng'atgi. So kata kane wawacho ni waol ni koro we ne jolweny, to ne wabo chako dhi e problem ino ka jo Uganda nigo, jo Rwanda nigo, jo DRC nigo, jo Ethiopia nigo, jo South Sudan nigo. And that is why, to my feeling, and gimane jakom timo ni mondo because again the moment ma sirkal okethre, ochumi nyalo lwar piny completely. We sani mwawacho ni jomoko kwalo, jomoko timre nadi, opportunity will arise. Willis Gini will get opportunity. Gibro form governments. Kagin truthful, kako wacho no, jito jowuoyo kapok giyud office. Asewinjo joma wacho democracy, to komigi office, to they are totally undemocratic. So gimanya wacho en ni our stand mondo ne wa join this government, mondo wa stabilize government, en gima ber kabisa. Gima kata Jacob no wacho ni let us now come, wa join government, adonate nu joma nyalo konyo teach mondo ti. And the truth is, Willis, ni bro neno kwa continue gi government ni up to 2027. Gimu bro timo 2027 mano do koro badho un. But stabilizing government ni up to 2027, ibro nwango very big differences kata mana Kaluo. Kata king'iyo yorewa ma Kaluo ma wa very bad. Kidhi uyoma chon no kenyal dhi uyoma. Mago gik mano biro ndalo mano wabedo gi some kind of working relations kodangowa gi sirkal. Jo Kenya gi always they like tamo ayudo gimoro. Kaka sani wadwaro ni mondo yorwa mawuok kadhi Nakuru, kadhi up to Busian, Malaba, obed dual carriageway. No, it's making business very difficult, not only for us but also for Jo Kenya. Ibo nongo ka yorwa mawuok Mbita, kadhi Magunga, kadhi Sori, madhi nyaka Luanda, madhi nyaka Muhuru Bay, kobedo tamaked, it will have a benefit. Omiyo Willis for now akwai. Koro iwacho ni ideal situation okunjore sani jobedo wajanja. No. Ideal situation no onge. Gimo wacho no is not there. Willis is not there. Iwinjo. To kata Willis ko kata mana Willis ko bedo gine, kata mana Willis ko form government, miwinjo mo wacho no go kuche ma en gogo. Oko biyudo that ideal government. So an gima wacho, ana wacho reality. Awacho reality mantie sani. Ni it is important mondo wabede sirkal. An gima bro timore 2027 to koro mano ko bala. Okay. Kocho for 2027 to political situation bro decide. Nwach many a times ibo nongo ka siasa bedo decided at the year of election. Kada Jacob winjo ka wacho no ano kane sirkal ananoko. You never know. Ibo po ni Willis ni ema koro keto mbele mutiyogo because kata mana sani nane jok masani ministers ne yanyo sirkal properly, but sani gine magin mbele kata wano kwanya chopo kama ginti gin very far, but wano wacho ni gima nyalo konyo luo Willis
let us support it. Okay. Willis need wacho wach moro An wacho niya. Yes. Number one, king'iyo the golden years maluwo chakre Kenya ne chakre ne en grand coalition mar Raila gi Kibaki. To jogo notiyo bara yore mane Charles Lakwano ni mawuyo maka. Raila ema noyawo yorego. Ndalo mane otiyo gi Kibaki. Grand coalition. Ano kawache ni joma tiyo gi sirikal duto gitiyo ni koro ni giwe. Gitiyo atiya mano beda tiro margi. Gik minya tim kaluwo kata mana ni Kenya duto mag developments magiwacho ndech minya yawo. Oyawa. An gima wacho en niya. An next level politics. Siasa machielo next level. Awan wagoye ni siasa mar kelo ne japiny ber mar uchumi. Machieng' kura no kochopo. Kijana na campaign. Chieng' kura no kochopo. Abo dire joluo ne anto maendi wuodha achung' gi Wanjigi wamanyo kom mar rais gi deputy mare to mae gi mwachung'ne. To jiko winjowa. To ubro yude. Kech Karuto kato giko wuondre. Kada kochopo ni yiero. Tando jotetia. Kochopo yiero ni joluo riwre gi jo ODM odhi gi Ruto yiero. Gidhire. All right. Namba kuri chopo. Ing'eyo ni Okay. Watieki iwinjo Wanjigi mowacho no. Mano wuod jakom. Okay. Mano wuod jakom. Ing'e mano Willis. Mano Kata mana Ruto ni. Yes. Magi nyithi jakom. Omiyo Ginene na otachiel. iwinjo gima ng'ane wacho. Yes. Gima Willis wacho ni. Yes, what Ana yie gi Willis in one area. All right. Ni development matimre kaluo odhi mbele. Okay. To kochopo 2027 Right. to ji obiro bed piny mondo ji ong'e ni what is best for Gini us. kare not achiel ne Kwaramogi. Pogruok bedo mana kaluwore gi kaka ng'ato chung'. Kata kaka ng'ato chiewo. Inyalo chiewo chieng' moro to iwinjo ka ichiewo kidenyo. Ng'ato bende nyalo chiewo to iwinjo ka en maber oringo dhi. Kendenyo. Gima duong' ni ji go mbaka to ji ng'iyo ni kipiny dhi kanye. Gima duong' ma giwacho ka ni Willis wacho ni en odhi ng'iyo ni siasa mabiro next. En machalo nade, en next level. To Chadi wacho ni kong'iyo gima dhi biro bang' yiero ma 2027 to kodwa ng'eyo mano. En gik moko donj sani. Nyinge en George Bati, Elo Charles Owino kaachiel kod Willis Otieno. Oriti masani mano ne en Ratier.